Erokamano janeno mar Lolwe TV, arwaki machiegni e chenro mar Twak Rowere. Kaka ung'eyo pile, chenro mar Twak Rowere en kanyo ma twake gi rowere kaluwore kod gigo ma gitimo ama gigo matimore ne kit ngimagi. Kaka ung'eyo pile tijno mar dusruok okawa ni en mago tijno mar joma mine. Omiyo chieng' ma kawuono an kod wendo e studio, abro miye thuolo mar wacho nyinge kaachiel kod kumoaye gi tijno motimo. Arwaki ni machiegni. An iluonga ni Asuna Elijah Ochieng, aja Nyakach, mawuod Nyakach. Atiyo tij duso joma mine. Mane tich ma asebedo katimo e Kisumu ka por higni 4 koro. Erokamano janeno mar Lolwe TV, ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Elijah Asuna, ma bende en rawerano matiyo tijno mar dusruok e Kisumu ka kama iluongo ni KCT. Arwaki ni machiegni. Mana kaka wachako wendo ma kawuono, Elijah Asuna, iwacho ni itiyo tijno mar dusruok ama duso jogo mamine. Inyalo nyisa ni en okang' mane ikawo kaka ng'enywa mar rowere machuo okawa ni tijno mar dusruok en gade tije jok mamine ma jogo manyiri. In ang'o momiyo ni kawo tijni kaka mae? Kachako chien matin, tijni ne ok oyot mondo nachake. Na tieko form 4 higano mar 2015, tadhi Nairobi ago mjengo for ndalo mago mang'eny. To nayudo ka mano noinga. Koro naringo mondo aduog Kisumu. Kana duogo Kisumu, owadwa notuda gi osiepne moro mondo adhi aliedi. Koro kama naliede no en Kinyozi gi kumiduse joma mine bende. To kana neno kaka ne giloso joma mine, tijno nomora mawacho ni ambe donge chieng' moro nyalo duse joma mine. Nachako mos timo gidho waluongo ni pedicure. Arudho negi tiendgi ka client nobiro gokinyi noyudo ka anyalo paro very well. Client noyudo ka ng'ata ne onge to ane mana yebo. To ng'isa ni wuoyi matin donge inyalo timo na pedicure. To ng'ise ni ok ang'eyo. To ng'isa ni bed. Idhi puonjori e tienda. Kama ne kaka client no trainer makane boss na obiro yudo kasetimo momiya pesa. Nong'isa ni in we tij liedo duog koni. Client no be nowacho ni sasa mobire salute no onge ng'ama mule. Kamano. Wayudo ga ni seche mang'eny ka thoth rowere wa otieko form 4 gin gi expectations mang'eny mag timo tije madongo ama yudo tije madongo. In gi expectation mane kaka Asuna? Hie nan gi two expectations. Nadwa bedo jalendo kendo nadwa bedo okil kamaloka. But kana timo form 4 naneno ka okil kamaloka dwa baya matin koro na focus on lendo. But still ng'ama ne nyachulo na fee onge. Nochuno ne nyaka na tima tek mondo achul school fee na kenda mondo achop lekna. Koro sama ni donje tijni ng'eny jok mane interact godo ne gin interact jogo mamine koso jogo machuo bende biro kanyo? Hie I interact gi joma mine sana nikech joma chuo ko limo salon tiyudo ni joma gidwaga nomuli sana gin joma nyiri. To kata an owuon ok daher loso ng'ama dichuo nikech weche gi ng'eny. So joma mine yudo ni sama lose they always appreciate gima matimo negi. Yeah, koro in most cases I interact gi joma mine. Yeah. Wayudo ga ni sama ng'ato chako tich manyien ama sama ibedo introduce e tich manyien, yudo ka ng'ato nigi luoro mar timo tijno samoro chunyi wacho ni kosa lose maber. Gin result mage kata duoko mage miseyudo kuom clients gi? Anya paro ka nachako nikech an ng'ama wuoyi, yudo ka ng'ama nyako kasetimo ne gimo nikech okay, gimo kidwa chako tich manyien nyaki igundwa gimibere on. Ineno kaka na decide ni anadwa timo massage e yo makare. Koro mane gima joma mine no ng'iyago. Koro kata timo marach to massage end result ema in most cases ging'iyoga. Koro mano be nomiyo clients nyalo puonja ng'isa ni amating'e timo lakini mae improve on this. Mochopo kuma koro sani antie ka gimoro amora ni kare. Kamano. E tich mar dusruok gin ang'o kendo mipuonjori kopogore gi wicho kogno? Apuonjora gik mang'eny, asepuonjora loso wich 1 2 3. Weche mang'eny masepuonjora e tich kama antiere.
To inyalo nyisa ni kaka sani itiyo ne ng'ato koso imbe iyaw kari moro mitiye? Okay, asetiyo ne ji for quite long, but koro nochopo sama koro awacho ni oromo. Koro ne wariwore ji adek mondo wayaw karo matin KCT kanyo, mondo waberie karo ama at least kata kionge ting'e maber ni gika kaka nawe kaka gin, ng'ama pinji onge, idhi e shughuli gi moko, ng'ama pinji onge. Nikech tiyo ne ng'ato iyudo ka bit otek matin, en gi terms and conditions ma nyaka tilu, ma ka ok iluwo to inyalo riembi tich sa asaya. Koro ne wariwore ji adek, wan kanyakla. Kamano. Mana kawacho ni terms and conditions nitiere tije ma ji ondike jigi. Gin ang'o gini mane samoro nyalo neno ni kale mane ok omori, ma ineno ni an kaka Suna we koro ayaw kara? One of them en inyalo koso bire tich e sa mowinjore. To jotelo moko winj mano. Onge time, onge sa mar penji ni ang'o momiyo biro late. En ichopo to ng'isi ni kaw gik mikaw idok ot. Ne ok omora. Awacho ni hapana, oromo. Awuog adhia, amany kama ane mara. Kama ine ming'iyo kami, igiso clear ni an adonjo sama kama, tawuok sama kama. Yeah. Koro yudo ni sama ng'ato pok ochako kare ama samoro iya kucho to kia maber, samoro maybe pesa tin. Gin ang'o gini mane in godo e lweti mondo ine ni ichak kari ma imbe sani koro ine you are your own boss? Kar pesa kanyo, pesa onge matin. Lore kaka itiyo kode. Sami itiyo ne ng'ato, kik expect pesa mang'eny. Because ok gibi miyi. Nikech embe sami itiyo ne no, nitie profit mabiro dwaro kuomi, emomiyo tiki. Koro mari matin miyudo no, save. An mentality gimo makete e pacha en ga saving. I always save 80%. 80% no, sama save nikech pod adak kenda. I save 80%, anyiewo go tools mag pedicure wago. In fact, nanyiewo gi chon. Koro anyiewo gi takano gi kaka kanyo. Chieng' ngeso gi Jumapil seche moko kadhi tich, anyalo dhi a house calls. Koro nochopo kama koro nawuok, nokabedo gi pek no ahinya nikech gin gik manasega nyiewo, gin ga e ot. Yeah, koro noyudo gima namanyo kendo ne en mana rent gi 1 to 3 towels moko ariyo adek moko to. But all tools ne ango nikech ne gin gik manyiewo mos. Bech gi be yot, en 100, 200, gin gik ma bech gi yot. Koro inyiewo gi mana matin tikano gi. Yeah. Mana kaka wacho ni sani yaw kari owuon to in gi ji ariyo mitiyo godo. Inyalo nyisa ni i-employ gi koso gimbe nitiere kaka giyudo pesa gi e tich ma gitiyo niki gin? Siye gimbe gin mana their own bosses. Nikech wan ji adek wariwore, wachulo rent, wa share rent, so we share cost. Yeah, koro one rent kende gi pi gi stima kende ma wachulo. Wayudo ni tich ma ng'ato timo, nitiere odiochieng' moro kaka biashara mitimoni. Nitiere odiochieng' moro ma inyalo aye gi ber, to nitiere odiochieng' moro be minyalo aye gi rach. Mana ka wadhi mbele, inyalo paro ni odiochieng' moro ma bende ni aye gi ber ama odiochieng' moro ma ni aye gi rach. Inyalo chako na gi ber? Kachako gi ber, anya paro higni 2 mokalo, ka tich nokethre na madhi dala. To abet piny dala, adebet dala for 1 month. To nayudo ka gik moko nok dhi kare kaka napango. Tadugo Kisumu. Tadhi amanyo tich e one of the salons madongo e Kisumu kae. Minimal. Koro ka na donjo kanyo, ne ok apar ni anyalo fit the locality. But jogo norwaka gi mor. Mambe na feel ni kare ambe an dhano. That day mane chiema wi ok wil godo. Norwaka mano miya penj makalo. Mong'isa ni from today in achiel kuomwa. Mane day ma wi ok wil go nyaka chieng'. Ka dok e rach. Ok ane rach maduong' ahinya maseneno e tijni. Apart from ayenje moko matindo tindo ma boss nyalo diro ni, mamago to it's normal to me nikech once nitiyo ne ng'ato nyaki adhere to the rules and nyaki expect such. Yes, koro rach mod nyawach maduong' to ok aneno. Yeah.
Mana kikwinjo janeno mar Lolwe TV ka wendo makawuono wan godo e studio iluongo ni Elijah Asuna, ma bende en jalno matimo gigo mag dusruok ne jogo marowere e Kisumu ka kama iluongo ni KCT. Wabro dhi yweyo matin, kik idhi mabor. Kete mana e Lolwe TV. Aro kikendo janeno mar Lolwe TV e chenro mar swak rowere e tielo mar ariyo. Wendo makawuono wan godo e studio en Elijah Asuna, kanjata chenro mari Paulino Yudo. Wadhi mbele gi twak e tielo mar ariyo ka bende thuond wach makawuono wawuo en gigo mag dusruok ama weche mag dusruok. Mana kwa dhi mbele, inyalo nyiso ni kopogore gi weche mag dusruok, be in gi training moro midhigo mbele kata lony moro ma in godo sani? Ya, higa mokalo nawacho ni koro adwani mondo join school. Sani asomo adhi mbele gi lekna kaka nang'isi chien kanyo ni nadwa nabed jalendo. Koro asomo mano. Then kanochopo higa mokalo dwe mar 8 nayudo sponsorship moro bende gi another organization, World Bank Organization. Gimbe negi sponsor mondo atim food and beverage. Koro mano be opportunity mano kanyalo weyo. Koro nochuna ni mondo akanyaga macha mondi mondo atiek mar sponsorship nikech magi ting'eni gik mabiro to kalo kiweyo to eka kodhi. Koro sani pod atimo food and beverage, atieke in the next 4 months mondo akaw mara mar lendo cha atieko mondo achop lekna. Isome kanye? Asome for food and beverage, so food and beverage asomo Tom Mboya, but mar lendo asomo kamoro ni ICS, East African Institute. Yeah. Asuna kaka wang'eyo nyaka midhusi ne corona donje Kenya ka, sani koro en dweche bura ma wayudo ni gik moko nokethore, ji nowe tijegi, biashara okethore, ji odok dala, ng'eny ji okia kaka chaki. Inyalo nyisowa bende tembe ama chiedh nade misekalo nyaka ne midhusi corona bi kaluwore gi biashara mitimo? Kaluwore gi biashara matimo, I think noko affect biashara as such. Nikech joma mine to kata tek kata gionge pesa gibro dusore. Teka ni gin gi event, teka ni gin kango nyaka gidusre. Koro on my side I can call it an advantage. Nikech during that period nokwa this school nanyalo bet kar tija full hour and I could make some cash apart from the other days. Yeah. Gik machal nade ama changes mage mineno sama ne ine tich ni mopogore gi sama ne ine tich? Minyalo wacho ni sama ne tich naneno kama bi kama, sama na onge mabebi ne ine school itimo gigeni ni neno ka gik machal kama ne ok dhi maber. Anya wacho ni sama doke school an gi pek matin nikech chuna ni nyaka dhi school full day. Awuok school gimoro sa 10 ro nyaka ripote tich matin mondo kiyud giminya chamo gi rent be nyaka ichul. Koro yudo ka I overwork myself, but still ok lose hope. But during this corona nane teach full day, adonjo seche moko sa 12 awuok sa 3 gotieno, and I was just okay with that. Koro yudo ka anya wacho ni during the corona it was advantage to me. Yeah. I call it advantage to me. Masa midoke chitiro ka jok mane weyo ka otiatia masawa maonge chochruok moro. Onge chochruok moro amora. Itiatia makare. Kamano. Koro inyalo nyiso rowere wa ama in kiwuon gin lessons mage ma ipuonjori nyaka ne corona bi? To me, anya wacho ni corona partly end with. Despite the fact that oinyo ji mang'eny, but partly end with to other people. Yeah. Otrain ng'ato, onyiso ng'ato ni kidwa timo gimoro, time. Kikichor ni kina time kiny, nikech ikia gima kiny. Aparo ni nyaparo kaka ji no celebrate 2020. Yeah. And this is the year mane ji celebrate kabisa, olo higni te. But what happened? Kano ochopo dwe mar 3. Things turned up. Yeah. So, tim gimoro sami yude thuolo no. Werito, ka ino rawera, werito, nikech ikia gima kiny en. Corona at the same time
despite ni no inyo ji nitie joma no beta dala ni corona nitiere an koro wach ni obede ot sami bete ot no imiyo janyuol ni pek ke janyuol ema manyo sami bete ot janyuol ni to wuok oko dhi menyo many kode nyagri chak wuoth monde ka ng'ato mak badi ng'ato bi mako badi ka ina e dot nikech corona ji oloso gik mang'eny sami bet piny ni corona ng'ato to loso pesa somewhere yeah. Koro ne en puonj mane minyalo miyo kijende jogo marom kodi ama jogo ma ikgi ni e buo mari ni ne tich ma sani timo nikech wado ka ng'eny kijende ama rowere gin jogo mohero yiero tije moso sana tich ma koro chal gi mari ni gikawe ni en mar mine sana maka gineno wuoyi ama ng'ama chal kodi katime giwacho ni mano osedonjo e lig mar jogo ma mine en ang'o minyalo nyisogi? Mokwongo kijende gin gi expectations ng'ato tieko school odwa no bed daktari yes okadho but seche moko pesa minya tere go college pod otimore nade pod onge koro bete dhot ni pod orito baba ni monde go tere nyaka karango gimoro amora matin. That is why Moses no penje na ng'oma in gi lweti mane konyruok mari mineno ma in gi lweti matin no emi chak wuoth kamotine no mos king'eyo biasheche ji madongo kipenjo joma nochako biashara ko ibo yudo ni nochako kata gi uso mandas nochako kata gi cook fruits onge ng'ama nochako idho ngas gi kore ngas chako idhi gi piny ng'ato ni kata kamoro to kuyo ni e bath dala gi kanyo to konyal choko nikech oneno ni magi tije jomoko dhi school magi tije jo class 3 kata tich matiyo ni in most cases ibo yudo ka gin vijende moko ma nyani akanye mati baro tu koro ko neni to bro neni as manga manoko somo manga manongine but ine mingi gimain wuotho boki wuoth kilando ne jini yani ngeni ana university material ana ke no you just be simple time kaka mopogore gi kaka ja class 3 ne nyalo timore nyalo time kata en mana choko kuoyo time mopogore gi kaka ng'at machielo ne nyalo time ng'ato bro neni choko kuoyo kanyo ng'ato bro tingi malo yeah. Koro inyalo nyisowa ni ng'ano mano advice ni samoro iwe tich mane timo mondo idonje tijni inyalo wacho ni nokonyi maromo nade? Okanyal pimo kaka nokonya nikech kanobiro to chako na ni omeri nyalo liedo tangise ni ne pek na e chunya but no advice amongisa ni no chaka gi liedo nikech liedo yes na chako chon when I was in high school nanyo mashinda mo matin na liedo go kanyo koro kana paro challenges mana kadhe kane high school modaliet no ne pek na but kano ungisa ni tema bae seche moke kuma gweth ni timore nade na wije okanyal estimate bor mar kony mano konyago yeah. Koro inyalo nyisowa ni clients gi ng'eny gi gin jogo marowere koso gin jogo ma mine ma ikgi ni malo? Thoth clients man godo gina higni anyalo estimate from 20 to 40 kanyo magi ng'enye sana joma higni malo achiel but joma nyiri matindo ng'eny sana nikech gine mayudo ka gihero loso den gihero dosore zaidi kaluwore gi tije magitiyo kuonde magidhiye koro gine magian kodgi sana. Seche moko nyalo yudo ni iloso ni ng'ato koke kar nyalo mari then kochopo otonyisi ni asuna ma kama otimore jogi inyisogi na kata advice mane mimiyogi? Mokwongo ka in ng'ama tiyo tich machal koda ka iwan to kinyale nikech clients approach opogore ng'ato ok bing'isi nitie joma yeso bro gocho ni to ng'isi ne suna gima ni timo na nyoro cha no okethre jomoko bro ng'isi ni tiji rach obro gocho ni to the way mowuoyo kodi ibo feel ka ober but iike kwan an kana to gocho na tang'ise ni aoyo seche moko there was a problem in this and this I will look where the problem was mondo atimra nade mondo warekebisha kaise bikinyne abononi nono maonge chudo nikech mano tich mana timo nyoro nego beni wanoe within 2 weeks kakoro mane ngonya wacho ni mano tisebet ga ahinya lakini ka en within 2 weeks mano wanoe nono kamano mana kapok watieko nyiso kaka inyalo rate clients gi misebet godo nyaka ni chak tijni kisani samantie kani anyalo miyo gi 90% yeah.
sani giseng'iyo koda, most of them oseng'iyo koda. Then sama ng'ato kelo referral, referral ing'eni wuok kuom ng'ama ogeni. To ng'ama ogeni no dhi pimo ne gimiber. Koro biro gi mind mar Hasuna ber. Koro mind no kosekete pache. Kato kitimo ne kaka nodwaro to gima ne oseng'ise cha gichamo ema en gode pache. Koro pok aneno difficulty moro amora mamiyo tenga migi below 90. Yeah. Erokamano Hasuna. Inyalo ng'iyo kamera kacha, iwach namba ni mar simu ne jogo ma samoro nyalo dwaro ni mondo idus gi amikonygi kama ginyalo yudie maber. An Hasuna Elijah Ochieng, atimo tich mar duso joma mine. Kidwara inyalo gocho na namba mar 0718034530. 0718034530. Kata ichop e KCT opposite Central Police Station. Ibo penjo block K number 44. An kanyo. Erokamano Jalolwe TV mano makelo e giko mar cheno mar Swak Rowere. Ka wendo ma kawuono ne wan godo e studio iluongo ni Elijah Hasuna, ma bende timo tijno mar dusruok, ma bende ng'enyne osekaw ni en man jogo ma nyiri ama jogo ma mine. Agoni erokamano kuom bedo koda nyaka kawuono. Waromuru chieng' machal kama odiochieng' machielo. Asebedo jata chenro mari Paulina Oyudo, oriti uru masani.